Kaluma nowacho ni en gi engagement moro mar wacho ni mar state koro pod warito winjo kama gintiere gichung' e yo machal nade. Yes, NCAC en part mar sirkal, en commission ma deal gi joma wacho weche ma njore ma galagala ma pogo ji. To anya wacho ni NCAC onge koke, ok gol koke kaka dwarore, nikech gima ne Kagushi owacho en gima ne owacho anga, gima ler mawinjore ma japiny ma kawaida winjo gima no wacho. To anya wacho ni chik mar NCAC ni nyaka med ride, nikech ino ka sani gitieko wuoyo no to giwuok ginyiero gidhi ot. Onego beni iketo ni jogi chulo fine maduong' kabisa, nikech king'iyo kaka Kaluma no golo excuse ni en odich gi national duties to onge gima osetimne nyaka sani. Nyiso ni NCAC ni gionge teko gi joma tiyo ne joma support sirkal. To joma ino kaka Kagushi gi gin joma nitie opposition. Koro no ka en mare otim piyo kabisa. Koro gima wacho ni NCAC pod ok ti tije kaka dwarore e katiba mar Kenya kae. Nikech sani giwacho iwinjo ka gimiyo ng'ano notice. By the time imi summons, nyiso ni giseng'iyo gima iwacho ma gitimo ne uchunguzi ma ging'e ni gima iwacho no en gima kelo pogruok e piny kae. Koro nyiso ni NCAC ok ti tije kaka dwarore, kaka ne katiba opango mondo tim tije. Nikech komi summons, chik mar wacho weche manjore gi chal gi chik mar gima iluongo defamation, ketho nying ng'ato. En gima kisewache to en gima ji osewinjo moneno ni gini ng'ama kawaida man oko kata koneno ni gima wacho no en gima kelo nting moro ni common meaning interpretation ni ma kawaida. Ka ng'ato winje oko ni Abdul winje to winjo ko wacho ni ng'ato wacho weche maricho mananeno, tek ni mane kaka ng'ama kawaida winje, nyiso ni gima wacho no onego bene nigi consequence, nigi chik ma mi mondo kikendele gi mitimo. Koro gima wacho ni NCAC pod ok tije kaka dwarore. To sani kaka wachomo election ni chuno ni nyaka gi ywa socks, nyaka gi tima tek ma jogi nyaka ne ka prosecution otim. To koko tim ni idhi adhiya kacha cha ng'imo shimo gi lawyer, bidhi gi lawyer en chik mar en haki ni kaka ja Kenya kae, lakini NCAC nyaka tiek kesno ma wane kuma nyaka wane uamuzi gi. Bisega neno kumoro moro ma gichope pok neno kata chiel. Geno mane ma emiyo wa kosen mana moro mwacho ni ero unguru to fombo wane ni jogi ne oluongo to awegi. Mai kor gini gitem mana nyiso jo Kenya, gitemo nyiso ni gitiyo, lakini weche maricho gise wach chakre chon. To sani inoko make mokuongo nikech maja opposition. To Kaluma wache oluonge summons to be gimondiko ni mana barua moro ma very shallow. Kosideko barua no jogo poko ma nyaka sani. Koro gima wacho ni NCAC nyaka tijigi kaka katiba dwaro ni gititijigi. Maka poni ng'ato ketho nyinge to jogi ka tek ni ka chik gi nok tek moromo gidhi gitim regulations kaka no tim mar campaign financing, mondo gitim gibed regulations mondo jogi obedi kose yudi ni wacho gima rach ok iwuo mo kichulo fine. Iwinjo to kaka gitime ni oyot ahinya. Oyot ma ng'ato kinybe ng'ato dhi wacho gima wacho to koluongi to wacho ni an kinyal gi rais adich kinyal gi president. Wakise ni president ginokti. Koro gima nyak ging'e ni NCAC independent commission okuti e bo serikal. Lakini koro gin kaka inene niso ni kine serikal to wacho choma galagala to kumaki. To Kenya ng'iyo ni joma chal Gachagua gini kata Sifuna joma principals joma go siasa gi gin giwacho weche maricho kabisa, to kibiwinjo ka NCAC luongi radichiel. Mane gima emang'isi ni onge equality e chik mar NCAC ni. Onego bedi ji te mowacho gima rach iluongo gi to gikalo through the due process of the law. Lakini wadwa neno results. Ok wadwa neno dunge hearing. Duoko gima ntiere kar kae national nitiere kama achiel kuom kinde Kagushi mane loso kar kanyo duche manyoro nopenjo ni NCAC un bad siasa machielo, un bad duond bura moro koso uchung' e yo machal nade. Ka iluongo jok moko to moko bende ok luongi, moko bende ko luongi wacho ni ok bi, to bende mane kama gintiere onego timne gi e yo machal nade minyalo ne lokruok moro ma bang'e to anya wacho ne dieri en tich maneno tich motim to bedo puonj ne jok moko machano wacho weche machalo kamagi. Kamano Cleophas, watu matina wi NCAC role magi sana en mar king'iyo en mana ni mana regulate maybe gimoro moro ma ng'ato wacho kiko ne obedi in any way o ingilia maybe dhok moro kata maybe din moro kata maybe oganda moko o involve a lot. To king'iyo kata from the east Cleophas ma ok gima nyien ma wakongo neno
ni maybe kini no in most cases NCIC gi kauga one side, especially gi mioga support na joma ntiere on the support of the government. Kingiyo in most cases joma yero chairman ma and plus even the commissioners joma influence it is the government in the office. And when I remember Kane Nganobedo appointed roughly 2-3 years ago by President Ruto, Mano Kefo Mai, Ruto Emanokele, definitely Gikmotemo will definitely have to be in line Gigma. But Angima Temacho, Clefas, Okono Beno Temorakama, in case King Yokada, the previous commissioner under Kobia. No, we no bedo on that time for very long. Even the previous one, Bende, but now people are not firm. Maybe they could be talking. We was very good from them, but now when it comes to now taking responsibility, maybe team action or maybe make someone pay for Gimotimo badly. At the end of the day, Gino Golman heroes. To make some funny word, people like Moses Kuria before. Mama no not emre bonu serikal Uhuru ma atemwatini definitely there had been unfairness in from before moko na bedi